chiemo kacha marach bwana moko nyal gino. Ing'ena ng'ama wendo, wendo nyaka rwak wendo maber, ng'ama wendo. Ng'ama wendo ka biro limi nyaka rwak maber. Iwinji jabwana. Nyaka rwak maber, omero kinyalo kenda chamo bodi, bwana, ng'ama wendo bwana. Nyaka rwak nyaka chamo maber. Idhikonyri bungu cha, ineno bungu cha. Kacha materi idhikonyri bwana. Kuja bebe piele. Kacha materi to donga penji. Mera. In wendo nande do. Ichamo gweno mama. Okini mada penji ke jine midaka. Maik muchamo ka. Jogo ito pien dera ni ya. Jogo ito na pien dera. Apenji. Manya roya mo wecho ketecha. Manya roya cha. Okay. Koro neno gima timore. Arwaki maber kabisa. Arwaki maber serious. Ana mo. Chocha kaneka gima. Ana mo to gimo dugo chwanya achiel. Modugo chwanya dala kae ni unyalo bedo nuonge gi choo. Ochwanya mo kanyal wuoni wacho. Choo nitie to chocha okanya terie. Mano kawuoni chocho kacha teri chocho. Ati ichamo gweno. Ichamo waru. Ichamo kabich. Okiwe gweno. Ichamo gweno, ichamo waru to kabich. Achaka teri chona arujara. Luongo joma ne ga tede. Apeni do wedo ko bro limi chamo chuo. To jo chama wan gi dak pong dala na kayem nono bwana. No mera na. Uruora. Ng'ama welo ni kadiro ni. Mokwongo nono be yango na mana rombo. Ni biro ni mane chamo diel. Ni chamo diel biro penji dienda. Ichamo dienda. Nokipeja. Luka. Nokipeja. Bana wateri kuje penji kanyo. Kuje materi idhikonyri. Bungu. Kacha idhikonyri. Kacha idhikonyri. Iketo na ton chiemo. Kama lich. Gweno ma ing'ena ng'eni dhi na gimoro. Inyalo wadala ukwicho, ana yangu ni gweno kang'eni bok gitiyo. Abiro mi pi modho. Pi ng'ama pi. Bwana konyri bwana. Pi ng'ama pi. Kaw pi. Ang'eyo ni pi oyidho ya gari. Bwana ni tiyo ni kaw ing'eyo ni oyidho gari. Oyidho gari. Iwanyo ng'eyo. Imodho pi manya. By the way, in fact, pi ga sadak ne mang'eny. Pi ni nera mang'ane. Nera ma Yusuf ema nong'iewo pi ndalo mano a Dubai. Nobiro gi pigni box sede ma. Iwacho ni go Dubai do giso kor pi mana tiyo ya gari. Jogi wacho ni jogi bukore wacho ga winje. From the Dubai. Kisunge kia. Kisunge kia arima nyaso mugini maber. No. Ma you top producer. Ma top producer. But my pigni poka modho mang'eny. Dono kaka ma yetero. Nyithindo ng'eny na sedo kolare. Nyithindo ng'eny lare. Ok modho ka pi motiedi. Nyithindo ok modho pi motiedi. Nyithindo ng'eny lare. Koro reka mano koro. Bade nyisa jo moro malene. Ng'ama wendo. Ng'ama wendo mo ya abroad. Inyalo kera mana ni pizzo. Nyaka tedi bunga kaluwore gi gima timona. Ng'eni box uting'o cha. Uting'o gik ma kata apenji wuora. Ng'ado ting' ni niang. Akelo ni niang. Nyanga timo nade dala ka. Akelo ni pi imodho. Pi ni bedi maber. Akelo ni nyaka siwiche dek. Ne kata dongi nene. Aneno. Akelo ni tisu midhi go pichu dong. Kang'eni piele cho. Dong'eni ka tisu. Dang'eni piele. Tisu piele na maber. Dang'eni piele pap jowa. No hiyo kada madisi. Koro mako wadwa. Mako wadwa nigi pesa marach. Dala ni mako wadwa. Mako wadwa maduong'. Ene ma ande chiege bando we dhako cha. Ma ineno den gi pesa dala an ng'eno kodwara. Ok ang'eny momiyo kodwara kabisa. Olara go. Akia. Ok odwara to an minani be an ma jabapa ne ok idwar nikech ajaber an sama logi te. Gima duga yudo. Owadu mineno ni. Owadu ni ng'ama ok ne weche ma kori. Unadua yudo ni ine ma weche ma kori. Na wuoro raje ko ni ng'ama ra. Ana na kino nare ya baba ni chamo gweno ora ka chamo kala. Ok ni we gweno. Apenji kama abe gweno ni kara mama mara. Mera mane wuodo bana mane gimo nyalo ko nyale keda ka ni ana ngala jela. Chamo gweno. Gweno ti keda. Ami pi mo na. Ni la. Ko tawit pigni mondo ko ngeni pijo ka dechi. Adu tielo ka. Ngeni ka nyithindo pijo ga mang'eny lakini wang'ini yani. Moku berane kanyo maonde. Alosra ka wuora. Kikilos rimo mondo berane piny kanyo. Ing'eni gini berane golo gini da mene gini berane golo gini da. Berane kanyo. Koro matimore. Wuora. Gino chwanya ka pani ng'eyo do. Iketo na niang' ok dhiga gi gweno nyaka nene. Pok nodonjo. Imi ke chiemo na kuni niya. Iwinjo maber. Ichamo gweno. Kiso chamo gweno. To niang' mina kelo cha. Mache mo kelero go chunyi.
Macha niang. Ing'era dhi tedo gweno. Ing'era dhi tedo gweno no bwana. Wach mine ni wacho no bwana. Ing'era dhi tedo gweno. No. Omera gweno ne dani omi. Da uru mi gweno mondo pidh godo wendo. Ing'eyo. Just tell me there's something bwana. Dauno wacho maber ka winjo wira chiema wadhi ka ne ruwe liel. Dau wacho maber ni nyakwara gweno mi dhi pidh gweno to gweno ma mi. Mae biro pidho godo wendo. Noko pidho gweno ni mondo mi cham. Gweno no pidho na ne biro puonjo nyithindo. Sani nyithindo ne nyathi no ka nyithindo riyo gacha. Nyathi modho pi. Apenjo bere kare ma woni bere kare bi leko. No isi no wada chok dwara. Gweno ni ok dwara. Gweno puonjo nyathi. Ok dwara nikech an an sam dala. Ma gweno ni puonjo nyathi mane? Ma nyathi mane puonjo gi gweno ni wudu nyathi ni puonjo gweno ma puonjo gweno koko dwara to wewe bwana kar wacham gweno kaka neno wachamo ni. Kinyo ko dhi skul bwana. Ani gima neno. Gweno ko bedo maduong'. Tere gweno wacham. Nyathi janyuol di jandich nyuol. Nyathi asaye marito. Bana nangi ndalo mana somo. Bakata sini na rwako maler kamae. Ina longe gi. Mangi ngeno wado mani loke manu kelona. Omena miyo par. Ko budho en longo ke biro longa di. Omena miyo par wach moro nene inde machon higa mo machon. Kendo ndalo jambe lose nyuoli. Na ta ano nyuola nene bwana. Ano nyuola chon sija. Inyalo paro inde makor wadu wawuok. Wadhi mielo thum. Thum ono wuok thum malich. Thum na yebe nyalo pa thum na dier. Omega. Omega. No jago nia. Tu. Mina pondi nyedho chapunda. Minga thum na mabe. Ade thum no bwana. Mago thum manu wachako. Adoka kuro waya kanyo mera. Mano keto guru no pesa de. Ma gudi. Guni pesa de mang'eny kabisa. Ine no ingeni no mielo thum mane kani mako nyako to nyako miel maktere nono. To kutho chwe. Ode no miel bana gidala mokuro ng'eny cha bana miel no nadi. Tele nono kama ka koro an gitele nono ni. Jago ni. To mera tar style mo bwana. Atar. Nyako nyane winyu nungu mako chaka winyu nuo kama. Akwen nyathino ne miel ndalo chanyo ne miel ndalo mano pon ne were nyithino masani mano pon ne jodongo ne owinjo maber. Bana ano jal chweje luo bwana. Ano jal chweje luo bwana. Medu ayudo. Okuje modho pi. Okuyo kinyeyo ne pigni. En omodho te to tieko. Kare wawachni. Pigni ada modho nyaka. Akwena okuyo modho pi. Okuyo modho pi omomo ok ber. Odak mane omodo oru wako ne wega ngani modho. Ngani musia kala buziga. Ngani. Ya maene. En kidhi ore giminyalo yudo ore madik mana pi. En man pi emo ojine glass mbaga. Bana kuche joga dala ka. Okuche joga dala moro nje nyeulo ka Bana macha wada sando wanga gine ne chopi. Ana wacho ni wach moro kari. Anya ka beti bana da sando. Post election ko bido jwange wona. Kwera gine tuna kama galosra gudura. Sasa kama galosra gudura. Kama idhikonyri ko baba. Kanyo ngaluka nyudura waluka. Ani yo mone kacha wudura. Ne miya tori. Miya tori yawa. Mara dak machalo bang modak. Bang modak. Ma wala san yaw. Bana dak marach bun baba. Kanyo nitie wa wite pien diang moro kanyai ne. Kanyo wite pien diang moro kanyai. Ngine chamo jagi ne pele. Kala ni losra gweng mano mera. Dichuno ni kore waweya. Kade piel dala. De waweya. Okane ka gima tang kongi ka ke. Okay. Ket kai mane gi plan nyalo konyo ni bi. Dak matek. Ku pielo mane ora yaw. Bi. Long ina dai lati wena. Mati wena. Longa ni. Mai wena baba. Long adoga ngo. Long ni wena bon. Adoga na ngo yawa jowa. Mai long mano go. Adi mi mara ni to roka maber. Ana mena mai long mano mena onge la. Mena na ba onge le. Be pimo guta. Sorry gani.